Kowere kod kakanyo bago nyasi motelo ne lendo mar tho mare, oyudo ni Papa Francis ne okawo telo mar tayo lemo mar Pope higa mar 2013. To sigande hie chalo nade kochakore e nyuol mare, sombe to kod tich mare mar dolo. Lydia Okeyo lero mathoth ewi sigand Papa Francis manyinge hie en Jorge Mario Bergoglio. Papa Francis manyinge hie en Jorge Mario Bergoglio ne onyuol tarik 17 dwe mar 12 higa 1936 e boma ma Buenos Aires e piny mar Argentina. Jonyuolge gin Mario Bergoglio gi Regina Maria Sivori, duto mag Italia. E dongo mare kaka rawera, Papa Francis ne oyudo somo mana kaka nyithindo mamoko, kendo gikone ne oyudo tiegruok e mbalariany ma University of Buenos Aires mantie Argentina, kama ne otiege e lony mar medusa marango gi kwiri kata chemical engineering. Bang'e kata kamano, ne omako lai mar tiegruok e weche mag dolo e higa 1958. Noriwore gi riwruok jiwo tije Mission kata Jesuits e higa 1959. Ne otieko tiegruok mare mar dolo e piny Chile, kama ne osome kido mar jadolo motelo St. Ignatius of Loyola. Gikone ne osidhe kaka jadolo kata padri higa 1969. Banka ne osidhe kaka jadolo, Bergoglio ne okawo ting' mopogore opogore mag dolo. Kamano noriwo koda katelo ne kanyakla mar jiwo tij Mission kata Jesuits, kama ne otelo ne bad chenro no mar piny Argentina higa 1973. Bang'e ne owale kaka Archbishop kata jadolo maduong' mar jokopere e boma ma Buenos Aires e pinyno mar Argentina higa 1998. E higa mar 2001, Papa John Paul II ne owalo Bergoglio kaka Cardinal mar Buenos Aires, ma en kaluwore gi kaka ne otayo tij dolo mathothne ne ogeto bero ngima oganda kendo kedo gi dhier. Jesucristo, alabado sea Jesucristo. Bang' tho mar Papa Benedict mar 16 higa 2013, kanyakla mar Cardinals ne ochokore e boma ma Vatican kendo yiero Bergoglio kaka papa manyien mar jokopere tarik 13 dwe mar 3, 2013. Ne oyiero tiyo gi nying mar Pope Francis, nying mane osumo kuom jadolo St. Francis mar Assisi, mane oketo maino e kedo gi dhier kod jiwo kwe kind oganda e higni machon mokalo. E tije kaka Papa, Francis osenyiso kido mag telo mare kaka jiwo winjruok e kind dinde kokalo e tudruok ma osebedo godo kod jodolo mag din mar Islam e kind mamoko, kedo ne ji mang'aw kod joma odhier, jiwo ratiro mar oganda kod rito ler mar alwora. Agenda mag telo mare osenena yanga kokalo limbe ma osetime pinje koriwo kod daka mag Afrika kod pinje mamoko. Un tempo dove tutto va ripensato. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Jotelo mopogore opogore mag din jokopere, jotelo mag siasa ka otelne gi jatend piny Kenya William Ruto